Watimo mos ne familia mar jafwambo Festus manyowito ngimane. Kweth josiasa maketo piny owach tesre e pacho ka okwedo timno mar kawo lop jopiny ma bende giwacho ni en mecho mar lowo man kod mula e gweng' ma Ikolomani, kaunti ma Kakamega. Jatend duond bura mar DPK Eugene Wamalwa onyiso bwok mare ka koro ji adek osewito ngimagi ewi koko mar lobno kane olos e kanisa mar Hosanna Most High Foundation Odiado e kar chung' od bura ma Funyula, kaunti ma Busia. Wamalwa wacho ni gin kaka kweth maketo piny owacho tesre gibiro dhi e doho mar kwedo tim makamano kendo chungo chenrono mar kunyo mula. Wameua watu zaidi ya watu watatu wamewawa sababu ya ardhi, sababu ya dhahabu hapa Kakamega, na sio huko tu, hata Migori mambo haya yanaendelea, wanafuata dhahabu kila pahali. Sisi tumesema we are going to court to challenge the illegal grabbing ya land ambayo inaendelea kule Kakamega and anywhere else. Tumeenda kotini kuchallenge ile takeover iliyofanyika ya factories zetu. Najua ya kwamba wanajaribu kuzuia, lakini leo nilitaka tukiwa katika kanisa hili muombee taifa letu. Sasa serikali ya Kenya imekataa kulipa counterpart fund ndio African Development Bank itoe pesa imalize miradi za last mile connectivity. That's how bad things are. Hiyo ndio ubaya wa hii serikali. Kwa hivyo tunaomba Eugene, nyinyi kazana, kazana tu. Sisi bunge tutaendelea kupiga kelele, we have no fears. Because sasa bunge imekuwa captured kupitia rafiki yetu Wetangula, ameenda akaiuza State House. Sasa yeye amekuwa ameshinda kuwa speaker, amekuwa mtu wa mkono kujejewa Ruto. Mheshimiwa Eugene, mshike mheshimiwa wapa hapa, au anataka muunde chama. Hii maneno ya kuwa passengers kwa vyama vya watu